Piny Kenya ochomo chako uso rombe matara ne piny mar Algeria higani motelo ne dhialo nyasi mar Eid al-Adha e tok lalruok e kind piny Kenya kod Algeria mageto tego thuolo mahuyanga mar chich jamni e pinje ariyogo. Jatend migao mar pur Mutahi Kagwe nobedo kod twak gi jambetre mar piny Algeria e pacho ka Alfred Akuhid ka maino mar twak makamano ne chwalo jamni ma pacho ka kendo dhi use pinyno kaka achiel kuom yore mag tudruok makare kind pinje ariyogo. Ma timore mana juma achiel kende tok welo manowuok e piny Algeria ne limo pacho ka manono sekta mar jamni kendo yango ni Kenya ni kod nyalo mar uso rombe maromo e chiro mar Afrika ma milambo. Continental trade area is something we would like to actually see. You have signed it. We have also signed it, and we believe that there is no need of talking about it if we are not going to implement it, and we want to implement it. Then our trade, as I said, between Algeria and Kenya is largely on your side, but your interest, the interest that I hear from the ministers and from your government, has been largely in the area of dairy and the area of livestock, and I believe that's why you had a meeting. Yes, last week. The colleagues who came from Ministry of Trade, from Agriculture, they have shown really important interest. They were very keen to interact and to have business with Kenya on very special topics where Kenya is really very advanced when it comes to Africa and even worldwide, is the vaccines. Mm-hmm. The vaccines for animals. Vaccines, yes. Kuom thuolo matin ne higni ariyo nyaka ne jatend piny William Ruto